bende pod dika. Gada winjo na pachi kotenre gi mano bang'e Kennedy Obuya abro bedo ka winjo pachi bende. Ng'anyo mar lakteche agombo ni mondo ateri chien kuma gini nochakore. E higa 2017 kwanyalo paro nomak ng'ama ne jatend dakteche mokalo mane secretary general iluongo ni Dr. Umo Oluga. So sama nomake nodhi manokawo ndalo moko e jela. Aparo ni ne nyalo romo juma achiel kata jumbe 2 nikech mana ng'anyo the same things mamiyo sane gi ng'anyo. Bang' ka nomake to gima nomiyo kaka ne negotiation nodhi obedo ne gidhi magi sign CBA. CBA ni nonego bed ni ne tayo kaka nitimo gik moko e kindgi gi sirkal kaka ne onego bed ni medo chudo. Koro sirkal nodhi ogik kama CBA manobedo signed in 2017 or 2018 pok gidhi gi terms go. Tiende ni ok gichopo kare kaka ne giwinjore to dakteche to nodok e tich kaka ji nowinjore. Mano e gima nochako kelo ng'anyo masani. Koro gi e sechegi aparo ni nyoro godhiambo Council of Governors Governor Anne Waiguru nyoro no ndiko kowacho ni ne gisewinjore gik moko te to lakteche modagi sign. To CS wacho ni ne gisewinjore gik moko te. To governor wacho ni ne gisewinjore kaka gidhi timo gik moko. Adier mar wach en ni lakteche ne ok odagi sign winjruok gi sirkal. Adier en ni nitiere gima ne giloso ni kaka gibiro winjore. Kech ne giwacho ni CBA winjruok kind sirkal gi lakteche kata gi trade union. Ne giwacho ni migi 60 days mondo ji obi o sign CBA. Koro nyiso ni gima ne bedo sign ni ne en winjruok ni wabiro winjore. Akeni bi winjo pogruogno. Tiere winjruok ma complete ne wawinjore ni dhi chula kama. To wawinjore ni wadoge tich kasto within 60 days korka wabiro winjore kaka itimo gik moko te. Nikech piny owacho wacho ni piny owacho kanyakla kod sirikande mag gwenge winjruok ma bende ne gintiere godo. Giwacho ni kindo okenge 19 ma bende lakteche dwaro. 18 kuom gin ne gisechopo e dwaro makamano mak mana achiel chudo mag lakteche ma bende osebedo ka tiegore kata interns. Akeni Kennedy kintiere kaunti ma Homa Bay wach ma kama di wach nango kapaka winjo wach mogik sa ng'adowa.